Atamalo 22 kende mar jokenya ema siro sirikand broad based mokelo kanyakla duond bura mar UDA kod ODM, ka atamalo 54 ok sir riwruok makamano. Maendi en kaluwore gi nonro manotim gi kambi timo nonro mar TIFA, ma bende oyango ni atamalo 57 mar oganda jokenya neno ni piny Kenya ochomo kama rach, ka atamalo 14 kende ema neno ni piny Kenya ochomo kama ber. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. En nonro mane otim e kind tarik 2 gi tarik 6 dweni mar 5. Nonro mane otim e pacho kama ngima kama ji maromo 2,024 nonywandi e nonrono. Nonrono mar TIFA oyango ni atamalo 22 mar oganda jo-Kenya ema siro sirikand broad based e kind jatend piny Kenya William Ruto gi ogai mar duond bura mar ODM Raila Amolo Odinga, ka atamalo 54 ok sir riwruok ma kamano. Kwan mamalo mar jogo masiro riwruok ma kama ya e hoho mar Okak gi atamalo 37, ka kwan mamalo makwedo riwruogno gin oganda jo Akamba gi atamalo 72, kiluwe gi atamalo 58 mar oganda maya alwora mar God Kenya. Kaluwore gi nonrono, atamalo 28 geno ni Raila Amolo Odinga biro dok e kweth maketo piny owacho tesre kendo chung' kaka jatend piny e yiero mabiro. Atamalo 23 paro ni obiro siro jatend piny Kenya William Ruto e yierono. Ka atamalo 18 paro ni obiro riwore gi kweth maketo piny owacho tesre kendo osiro jal machielo e laro komno. Atamalo 14 paro ni Raila Odinga biro dhi e rutaya e yor siasa kendo ok obi donjore gi yiero ma pacho kae. Kata atamalo 16 onge kod paro moro amora. Nonrono bende ne omanyo pach jopiny ewi gigo mathiro dongruok mar piny Kenya. Atamalo 42 wacho ni mibadhi ema thiro dongruok ma pacho ka. Atamalo 30 wacho ni telo marach. Atamalo 6 wacho ni akwede mag dhoudi ema mono piny Kenya dongore. Atamalo 5 wacho ni pek mar ngima. Atamalo 5 wacho ni gope ma Kenya nigo. Atamalo 2 wacho ni onge mag tije, ka atamalo 2 wacho ni osuru mamalo ema mono piny Kenya dongore. Kaluwore gi nonro mar TIFA, atamalo 75 mar oganda jo Kenya neno ni piny Kenya ochomo kama rach kaluwore gi pek mar ngima, telo marach, onge mar tije, rocho ratich oganda kod mibadhi. Atamalo 14 kende ema wacho ni piny Kenya dhi maber, ka giwacho ni nengo ngima ogonyore, gedo dhi mbele maber, telo ni kare, tije nitie, ka bende moko wacho ni arita ni kare. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Kwa